Oyore nyakoromo gi Joan kinu machiegni kinyi makawuono chenro en mano mar penjo nitiere kae twak mokwongo ka wapenji kanyo ni gigo machiegni kodi to gin mage. Waloso ka kinyi makawuono e wechego mago mag somo to ahinya somba mbalariany ni nyaka sani bende kama intiere kar kanyo nitie gik mathoth ahinya mosebedo kata ka timore. Kinde ma wantie ni jopuonjre ikore mar dhi timo courses magi mopogore opogore mancha ka gichopo e mbalariany. To adieri mar wach nyalo bedo ni en mane. Nitiere mbalariany mopogore opogore pacho ka machiegni kae mano yaw ne mbalariany mo kacho ni Open University. Wacho kata nitiere courses moko mibedo kitimo kata ka intiere dala kata ka intiere kama chalo nade. Kinyi makawuono da bedo kae ka warango ni e kinde ma iyudo thuolo mar dhi mbalariany nitiere courses moko ma iyiero to bende kaka ipogogi. Iwacho kanyo nitie course moko koro ka osepuodhi in gi ting' mar dhi chopo kacha mondo mi itime, to bende en course moro mane iyiero koso oyo. E kinde mano ka japuonjre dhi timo course mane ok oyiero, en ang'o motimore momiyo chopo kar kacha ma koro course mano ndiko kata mar 3 kata mar 4 ema koro kete mondo dhi otim? En ang'o matimore kinde ma bende japuonjre moro wacho ni an adwa bedo daktari koro adwa timo medicine, to yudo ni mane course ma bende luonge ni mondo dhi otim? Odwa timo weche mag puonj to yudo ni puonj ne moluonge mondo dhi otim. E kinde ma ipogo gi e mbalariany mag sirkal kod mago bende mag ji giwegi, mano private kod mano mar public universities, tiende nang'o e kinde ma iwinjo kanyo niero mbalariany mag ji giwegi sirkal oketo mana ji 3 e higi, oketo mana ji 13 e higi, tiende nang'o? Jopuonj mag mbalariany nyalo bedo ni bende dhi wito tich koso gidhi chalo nade? Wadarango bende ting' ma gintiere godo okinyi makawuono mano ka warango kae chal mag wechego mag somo kata mano mar yiero course ta inya e mbalariany. Wadang'en ni maling'ling mantiere kar kacha kae to bende jopuonjre wagi bende ong'eyo kama tich nitiere e course kosi yiero ga course gi e yo mage. Arwaki machiegni chenro makawuono. Anyinga Cleophas Oloch jagisomo kanyakwar mokiewo nyaka sango antiere kae kod wenda 2. Achiel tude kodwa yor lony manyasani mar Zoom, kama chielo watudre ko achiel kachiel e studio mara ma Nairobi kar kae ka wantiere koda Peter Osumba. Peter Osumba en registrar mochung'ne wechego mag somo kata wechego mag academics mano e mbalariany no mano mar Zitek mantiere bu Nairobi kar kae. Ang'o kuno mathoth bende kotenore koda tich motimo kacha e mbalariany ma bende opuonje odiochieng'ni makawuono ka en achiel kuom welo mantiere kodo kawuono. Peter Osumba, arwaki ni machiegni Ramogi TV kendo. Erokamano jaduong' Cleophas, duoko erokamano maduong' kendo wach mawuoye kawuono ni en wach ma ageno ni wadwa none matut mondo jikwa Ramogi owinj maber. Erokamano. Gidonje mbalariany to gitim gik makare. Erokamano ahinya kendo mano e morwa e kinde bende ka wantiere kar ka watemo mana rango kendo watemo puonjore kaka oganda gin gik mage ber ka wang'eyo e mbalariany mopogore opogore ma pacho kae. Kamachielo e yor Zoom wadani watudre achiel kachiel kod japuonj mbalariany mabende ochung'ne wechego mago mag somo mamalo ahinya kata ka en wechego mago mag PhD e mbalariany no mano ma Pwani University. Wadatudre kod achiel kachiel kuwuok e kaunti ma Migori mano daktari Oyoyaye. Japuonj oyawre kendo machiegni Ramogi TV. Okinyi makawuono chenro en mar penjo. Erokamano ahinya Cleophas kuom rwaka e studio. Ageno ni e weche modowuoyegi wabiro konyo nyithindo madwa donjo e mbalariany kaachiel kod ng'eyo makare ne jonyuolgi. Erokamano. Erokamano ahinya kendo machiegni mana ka ming'awe kendo ka michope kar kanyo wada chaka kodi kanyo ka ine kaunti ma Migori okinyi makawuono. Kwa lose yiero course tiende nang'o ting' ma janyuol ni kanye, japuonjre ni kanye, to bende giyudo kata bende itayogi e yo moro makare e kinde magiyiero course mano ka otenore kata gi weche maneno sani jopuonjre moko luonge courses moko mane ok giyiero. Gin ang'o manyalo bedo ni timore e kinde ma jopuonjre bende chopo e gik machalo kamano makoro luonge mondo dhi otim kata puonj to puonjni ne onge achiel kuom courses mane oyiero? Gin ang'o matimore ka ponono ka untiere mbalariany kata ka jopuonj marwako jopuonjre e skul uchako tiegogi bende nitiere ta moro malong'o ma jopuonjre ma kamagi itayogigo? Erokamano ahinya Cleophas. Korka yiero course, nyithindo mabiro e university kapok gidonjo e university giyudo thuolo makende mar yiero course. Wachak ni sama nyathi otimo penj mar klas 12 giyudo thuolo mar yiero courses gi universities ma gidwani mondo gidhiye. To bang' ka duoko oseduogo
to iyudo ka jo-KUPS kata Kenya Universities and Colleges Central Placement Services review kaka nyithindo perform to gi kaka gi apply e universities mopogore opogore, kaeto iketo gi kaluwore gi kaka gikalo penj gi kaka ne gi apply choices magimek, timiyo gi thuolo mondo mi gi review. Koro mano ema imiyo nyathi bedo ikete e courses kaka noyiero to gi kaka ji omedo yiero courses go. Gik ma timore en ni samoro nyathi oyiero courses gen gi first option, second option, third option e university moro ka moro, to yudo ka university moro nitie ma is more competitive, miyo gimiluongo ne cluster points kong oseyudo samoro obedo malo e university achiel kamano. Koro samoro course manoyiero mondo tim mokwongo ji odhi oyiere bende mang'eny, koro chuno ni nyaka odhi e mar ariyo kata mar adek, to mana ng'eni wabiro wacho kwadhi mbele to en nyathi ka nyathi nigi thuolo mar yiero course motimo, to bende sama osebiro e university ka nitie thuolo mar loko ting'iyo kaka okalo penj, kaeto onyalo loko kaluwore gi programs ma university run. Erokamano ahinya. Mano kama bende wachopo okang' moro machielo. Peter Sumba, kama intiere uromo kod jopuonjre kendo uyudo thuolo mana mar lero. Kaka winjo kanyo ka daktari Oyoyaye bende olere kar kacha, nitiere chenro ma oganda nitiere godo jopuonjre mag yiero course ma iketie. Nyalo bedo ni en miyiero kata moro bende ma ok yiero. E kinde mathoth nyalo miyo kuom ranyisi bende kama itie usebedo kata kutime yo machalo nade. Nitie jopuonjre makia kata tiyo kod lony manyasani manyalo konyo gi yiero course. Nwaneno gi kacha e kaunti ma Migori bende, mano jumbe ariyo mokalo ne wantie ka e gazet nondik ni nyithindo moyo 100 nokoyudo thuolo mar timo ang'o mar yiero course kata mar dhi e portal macha mar KUPS. Tiende nang'o ka yudo jopuonjre machalo kamagi nego bed ni giyudo thuolo mag donjo mbalariany? Erokamano Cleopas, iwacho adier ni ochakore gi skul, sama nyithindo nie skul imiyo gi thuolo kokalo office Dean of Studies, ng'eny skunde sani kode, to kucha japuonj yiero nigiga, lakini kanyo be nitie ga remo matin nikech iyudo ni jomoko ok nyal chulo 500 cha, koro nyiso ni kanyo sekale kalure gi maybe yuto ne kata pesa ma do en go. Koro kiwuok oko iyudo ni ng'eny gi bende ok dwaro no bed gadier kapok oyiero gima gidhi timo. Koro girito nyaka gitiek skul ma gino jatelo mochung' ne duol mar KUPS no oywaga ahinya koseyo skunde ni mondo nyithindo go yiere skul, nikech ka gisewuok oko jomoko bende somo kuma kata mondo giyud kama ginyalo yiere course no onge. Wanene kata wangi ana chung' ne weche mag somo kochakre gi donje skul miluongo ni admission. Iyudo ka nyathi ng'isi ni anok na yiero course no, ja cyber emano ng'at matie cyber emano dhi to ng'ise no dwa change course to keto ne kacha ting'e ni ng'ato kosechulo pesa ma cyber to tieko kodi piyo piyo mondo tiek ng'ama chielo ok ng'iye matut. Koro moko bende yiero kolure gosiepe, moko bende yiero ka wede yiero negi. Koro ka gichopo to giromo gi program mimiye tiwinjo ng'ato wacho ni an ok na yiero mano, to king'iyo portal net neno kamano bende nitie option ka ma nitie kila kama chielo. Ang'eni uturi matuta ahinya kod jopuonjre ma bende penjo ni bende ang'atene daktari Oyoyaye kama intiere karka Peter, iyudo thuolo mar yudo japuonjre mano ma onge kod lony kata gino motenore kod gino madoer mar timo. Ng'ato da bedo daktari opo ka ochopo e skul of arts okete wechego mag fwambo kata odhi e information sciences, mano ka odhi Moi otieko kata wechego kata mag fwambo kod keyo, kendo koro kotieko gi entiere kumoro moduogo wacho ni kama beteni ma ok gima dwaro an da bedo daktari, koro dano tere kanye, otere skul mopogore mondo mi odhi otiegre. Jok ma kamagi onego bende gichako yudo sir kanye, nitiere office mar careers mantiga e secondary kacha, bende itiyo kode yo makare, nyithindo ma yude mbalariany ponono bende ng'ene apis nitie to bende okonyo ka poni nitiere. Erokamano ahinya. Afis ni ng'eny skul, in fact skul moro amora nigi career teacher, gima koro gi japuonj mochung' ne weche mag tich mag somo. Gima aneno ka ng'enyne wadhi e skunde go
to gima onego timre kabisa, onego ofisigi omi jingo to gi rieko ma ginyalo konyogo nyithindo. Nikech yudo ng'enygi ok ging'e ahinya. Asedhi e skul moko ma iyudo ni kata universities ma onego bed ni gidhiye, mbalariany ma onego bed ni gidhiye, gikia, ok oketgi kamoro amora. Gin ging'e mana ma ji wuoye wigi awiyegi, ma iyudo ni seche moko ging'e mana university 10 kende kata 12 to gi programs mana matin. To sani kaka mwachung'e ni, kanyo wamedo gi university manyo yaw ma ji some kolure gi mbalariany ni. Sani wan gi university 79. Koro aparo ni onego bed ni tiegruok, to sana mbalariany emonego bed ni, nikech mbalariany ema nigi gik monego bed ni nyithindo gi dhi timogi, to gin ema girito nyithindo gi mowuok e high school. Aparo ni onego gitudre matut ahinya gi skunde mag secondary mondo gipuonj, gijiw, gimedo rieko to gi jiwruok ne jopuonjgi mondo kony nyithindogi mondo ging'e gini chon kapod gin kucha. Nikech ka gichopo koni to gichopo university ka koro oselewo, sa onge, sani dong' nyo KUPS oloro chenjo course giko dweni. Next week mabiro ni nyithindo chako donjo university. Ka gisedonjo, watimo negi gimoluongo orientation. Watemo ga koro kaka mana ka ukawuoyo gima watimo karo e mbalariany mar Zitech, kata ng'eni bi time mbalariany moko. Nitie juma achiel miwenegi ma gitimo gima waluongo ni orientation, ng'iyo to kendo ng'eyo galwora mar gik ma onego bed ni gitimo e university. Koro kae monego bed ni kendo university chako rwake gino. Koro jogo mapuonjo gik mopogore opogore bedo gi nyithindo gi to gilero negi maler. To duol mochung' ne keto ji e university miluongo ni KUPS be otimo maber, no yie ni mondo ilok course. Koro kanyo pod wan gi nafas. Kano ikoso kane in e skul no kiyiero maber, kichopo ka koro ing'eyo result mane iyudo, kunono matut, nyaka iyude kamoro makeli machiegni gima ne timo. Seche moko kaka nikalo bende bro tami, to nyaka okelie machiegni. Kata kane idwa timo dentistry, joma deal gi lak and the rest, nyaka okelie machiegni maybe gi clinician ka. Nikech entry ne tin matin molo moro cha, lakini ine kar thieth. Koro mane monego bed ni itimo. Erokamano ahinya. Daktari Oyoyaye, kama intiere isebedo kanyo ka ote motelo ne chenro ma kawuono naketo kacha e mbui ni wadhi bedo kae kod jotelo kaachiel kod jopuonje mawuok e mbalariany mopogore opogore. To gima winjo kar kacha maduong' eri isebedo kacha e thuolo mar bedo jotend jonyuol mantiere e skul, ahinya e skul mano mar Ramogi kama intiere kar kanyo e kaunti ma Migori. Oganda mantiere kar kacha penjo maduong', ka iyudo thuolo mar loso kod jogo mantiere kuonde tiegruok mago mag sekondar, mago ofis mar karia. Inyalo winja? Ilal na matin. Aya, koro kasani inyalo yuda kore makare sani? Parone. Aya. Sorry, network mar lal matin. We wane sani ka koro wadhi bedo kae ka wadhi nyime. Kata kamano nyakora Ramogi Jwang'. Mano daktari. Kawinji atol. Aya, sawa. Ang waduogo iri daktari mondo mi ang walose mano ikinde mabiro, mano weche mag tudruok kacha ma koro kelo achiedh nade ma opogore kama entiere kar kanyo. Kata kwa dhi nyime koni koro ka wantiere kodi Peter Osumba. Ni medo mana lero chenro mas kata pek ma apisni mano mar careers nitiere ka godo. Jok madonje mbalariany ka gigi ok gidwa timo, moko ok gidwa timo. Moko bende ok lokgi. Kachiel koda ka yudo ni ero mbalariany maru kama untiere sani. Mano kuom ranyisi, sirkal wano kata kono keto ji. Nyithi sikul mopogore opogore, e kwan mopogore opogore e mbalariany. Maru nuyudo maromo nade, to ponono nitie geno ni kwan makamago dhi idho. Tenang'o miyo ponono sirkal miyo mana kwan matin kirango koda mbalariany mamoko mag piny owacho. Kamano ahinya, Cleopas, ka komanyo anya wacho ni wane mbalariany mar Zitech en mbalariany achiel kuom mbalariany mag waluongo ni mag ji giwegi kata mag jomoko mok sirkal, nikech mbalariany mag waluongo ni private gi oketgi gi moko iketo gi board of trustees, moko iketo gi kanisa kaka Catholic giri. Koro wan anya wacho ni wan namba 4
kuom joma noyudo nyithindo mang'eny mogik to nwayudo nyithindo 1,018 asto koro bang'e no to nitie madonjo to nitie mabe chako wuok matin sama koro KUPS oyawe koro kalure gi kar dhogino ne ni jogi noyiero mondo osom e mbalariany gi koro sirikal noyawo sirikal anya wacho ni sirikal mochung' ne somo osebedo katimo maber sana somo mamalo nono migawo mar somo mago mar somo nikech oweyo thuolo ne nyathi gi janyuol mondo yier kaka kumodwa some ok mana kama yiere miketie chon cha nitie ne iketo ga ni kata ng'at manoko oyiero ti baya kamora mora tinde kama yiere miketie koro donge ing'e ni kaka no olok gima waluongo ni funding model kaka koro nyathi idhi chulne pesa university ni en bende emomiyo koro ne waneno ka ji matin dhi mbalariany mag private gi nikech kocha iwacho ni nitie scholarship ni nitie nyathi dhi chulo pesa no poge didek nitie pesa ma nyathi dhi yudo kaka kony nitie pesa ma nyathi dhi yudo kaka loan nitie pesa ma nyathi dhi yudo kaka ma janyuol chulo to mbalariany ma private nitie mana loan to gi pesa ma janyuol chulo koro scholarship chawo koro mano nyalo bedo ni bende ne otimo mano lakini king'iyo ng'enyne koro joma be nogo kwano tiyudo ni nikech ipimo fees ariyogi iyudo ni mae koro kigolo scholarship koro idong' mana gi loan gi pesa ma janyuol chulo sirikal koni tichaka ing'iyo loan gi pesa ma janyuol chulo e private ka to ere mang'eny koro ipimo to ichako ing'iyo gik moko maybe kaka iwacho ni ng'ato nikech ang'e jomoko bedo yiere university no ketgi gi KUPS to giyudo gima gidwa timo to giyudo ni kara ka gidhi kaka gin giwegi to ginyalo yudo to ginyalo time mapiyo kendo ginyalo yudo yo moro makare nyalo bedo ni une jok moyuto system manyien ko sibir kata gitiyo kode e kinde masani kiwacho ni jogo mandie mbalariany mag giwegi nyalo ni mae thuolo makoro gidhi bedo ni giyude jopuonjre mokete course mamoko koso en gima osebedo kata katimore e kinde mokalo okete mbalariany mag piny owacho to kidwa course no idhi e mbalariany machielo itieke piyo iwuogi mana jogo man gi nyalo asenene sana kochako kaker Uhuru Kenyatta ochako gini higa mar 2016 ne nyithindo mane odonjo kacha ne tin to higa ka higa nyithindo osebedo ka medore ma ka wang'iyo kata higa mokalo ni ne wan ga 26,000 ma koro dhi private ma sana jok moseng'eyo gigo ma jok ma oseng'eyo ber kolure gi tieko minyalo tieko piyo nikech isomo matin to gi ikoso gima ne idwar timo e mbalariany ni koro ilokri e mbalariany moro ni koro nikech ing'e ni ng'enyne mbalariany ma ji ong'eny ado ng'e ni en ga public koro udhi kucha ute udwa timo law chik to koro upong' nyiso ni koro gima giluongo ni cluster point odhi malo mok nya yudo timo course no emomiyo kiyudo ni jogi seche moko biro koni koma ji ok ng'enye to giyudo gima ginyalo timo koro mane gima nyawacho no bende osetimore mage kwan manya bedo kar kacha achiel kachiel nyakoro Ramogi Joana kaya sani wanya yudo japuonj mano Dr. Chris aya ikona kanyo ni eropodi mano okwanya yude kacha kata kamano penjo podi mana nyime kar ka ng'eni mathoth ang' wayudo gi kar kae to koro sani wadonji koro e kuku mar wach ang'e neno ang' wayude e kinde ka oseloso chiko mag tudruok achiel kachiel kinde montie sani jopuonjre kachiel koda ka jonyuol yudo thuolo mar neno ni course mane mantiere kar ka chenro magiero kose rwasalaro kanyo gima KUPS onego bed ni timo gima jonyuol onego bed ni timo kachiel koda kamago ma bende wawacho ni jopuonjre onego bed ni timo kinde mane ma onego bed ni ipogo ni mae dwach janyuol to mae dwach japuonjre donjo dwa timo weche mopogore to kone ni aidhi timo engineering ni course ni mapesa mae kama pesa nitiere kae kama tich nitie maber the time procurement kae idhi yudo tich e county the time weche mag fwambo ibiro bedo gi thuolo mar loso gi ng'ato kaka Peter Osomba achiel kachiel e studio gik makamagi kineno katimore en dhir mawuok kuom jonyuol chak nitie gima japuonjre on wuon odwaro kinde osechopo makoro twak onego bed e kind janyuol kod japuonjre mondo ne ni adieri mae gima japuonjre dwaro
ma gima dwaro kanyo monego bed ni adok chien tawinje. Erokamano ahinya. Ang'eyo ni jonyuolwa bende kata ka gitimo mano nikech gihere maber mogik. To sana sana lony to seche moko ginyalo bedo maonge go. Koro gima nyalo wacho ni ineno ka kwachako kaka nawacho ni wachak jiwo department miluongo ni career studies mochung' ne wach somo e skul ni. Koro jogi giwinjo jonyuol winjo jopuonj sana gima waseng'iyo kata kwa neno kae ma iyudo kata ka nyathi biro e mbalariany to wacho ni adwa timo ma nikech japuonj owacho ma gima. Koro gima nya wacho ni nikech ok wanyal chopo kuom jonyuol te, onego bed ni wachopo kuom skul mondo wapuonj skunde ni magi e gigo ma ji nyalo timo. Kwasepuonjo jogi, then jogi puonjo nyithindo. Asto kar yiero kos kato nitie gik mana ka wacho kuom machuok. Gik moko adek ma sana sana atemo ga jiwo ji mondo ng'i. Mokwongo en gima waluongo ni nonro. Kisungu luonge ni research. Nikech inyalo mana hero giming'eyo. To bende janyuol wacho ni mano nikech mane mong'eyo. Koro anya chako research. Research ni itime gi ji te, itime gi japuonj, itime gi nyathi, itime gi janyuol. Ma ka research ni sani wanyalo chake kata duol ma keto ji e university kidhi e mbui gi iyudo ka giketo courses go mang'eny, gigo mang'eny ma inyalo somo. Kochakre mana joma chako piny kata jok ma onego bed ni donjo e level waluonge ni artisan nyaka degree. Ineno maler ni magi te course mantie. Koro ichako gi ng'eyo kanyo. Nikech sana sana seche moko gik mwayiero gi belure gi ng'eyo matin. Koro yudo ni ng'ato chopo asaneno nyithindo mang'eny. In fact nyathi ma nodonjo education to nane wuoro ni nyathi mano kala ntango miyo kodhi maber. Mabe nokel mag sirkal. Koro kwachopo higa mar ariyo to wuoyo kode. To bere ni janyuol ne ben ng'ama olony. To ayudo ni nyathini ne dwaro ni mondo tim IT. To ka janyuol oyie ni to inyalo chako manyien. Mwachako manyien. Ma sane nyathino koro ni higa mar 3. Koro odhi tieko. To kendo ineno ka kendo koro IT no dwa tek moingo education kendo koro timo maber mogik nikech otimo gima ohero. Koro mano kela gima ariyo nikech kisetimo research ming'eyo ni to courses mage minyalo ga timo te bas mano koro wang'i oyawre. Kanyo koro in gi thuolo mar dhi e gima ariyo miluongo ni koro yiero. Koro inyalo yiero moko. Ok inya yiero inya yudo ni ibagni iyudo ka maybe kata bich moko isiki iwinjo ki lokrini ma yiero mano kare onge makosa mitimo kanyo. Nyaka gine ni malach matin. Koro gima biro kendo konyowa koro yiero maber to teko ni kanye. Koro mano lure e sombi koro. Iyudo ka ng'ato iwacho ni dwa timo medicine to sciences adek gi thagi nikech onego bed ni kale. Maybe idwa timo engineering kwano gitime maber. Bas koro waweyo ka kwano itimo maber koro waweyo fwambo gi keyo mabe nchi keto kati keto engineering ka koro waduog walokre engineering ka. Koro gik moko adego ineno awacho ni timo nonro gi nya wuoyo gi jibe professionals jogo manie gigo ma idwa timo ma jotich mag gigo ma idwa timo. Ka koro wabiro kata wacho ni Cleophas nyathini dwa timo lendo. Koro kiwuoyo kode matut to neno ni to lendo ni kare nang'o. Ok enana ni ng'eny ji okawo ga lendo ni to ni ena ni wuok awuok ot kiserwakri maler tibiri bet kata chaka. Koro ing'ise gigo matimre background kucha chien kucha mondo gik moko chop kake itede nyaka ka itoke atoka kosechiek. Koro mago koro arunyo ni professional. To mbui bende nitie. Yor mbui nigi gik mang'eny to gimwatimo ma king'iyo mbalariany kacha ma atiyo go mana mar ranyisi. Waketo koro wamedo ranyisi wamedo weche information ma programs mwatimo gi. Koro kidonjo kacha ineno to adwa timo wacho hala Bachelor of Commerce. To ang'o mo onego bed nakale mondo adonj ka ineno kanyo.
to gini katimo anyalo yiero laini mane mondo koro adhigo nyaka tich. Laini koro walo kisungu long specialization. Abro bedo ja accountant, abro bedo ja human resource. Koro ing'iyo man koro ibro inene gi chien kapok ichako kata program. Asto nikech waseneno cases ma weche ma nyathi donjo ochako timo course lakini kochopo specialization to moko kako baro to kanyo nyaki bar kanyo onge koro bachelor of commerce okibro timo nyaki ne achiel gima achiel mitimo nyaki graduate koro kochopo higa mar adek to nyaka koro bar idhi kama idhiye. Koro mago bu alero kanyo to alero koda units magi gik mibro timo koro ing'eyo ka ing'e ni kwano thagiga to ing'e courses monego be ni weyo ting'e monego be ni kawo. Koro anya jiwo mbalariany te waketu gino maler wawe mana keto nying nying ni wuondo ji kichopo ground yudo ka ok tegno maber. Asto nitie career services office mano gima serikal dwawa ni mondo waketi mondo wapuonje nyithindo gi kodonjo kata kapok gidhi nyime kaka wan wamiyo gi wigi ariyo asto koro kiyiero to koro at least koro ing'e ni wuotho gi jok ma oyie gi wuoth. Gintie ga apis kapis koso yin ga mana department moko to moko bende yudo ka gionge jok ma bedo ka konyo jopuonjre gi mago mag jokarie kose mana achiel mbalariany duto. En achiel ka koro wan en achiel koro gima entie ni koro imiye ji matiyo kuro ma koro nyathi ka nyathi inyalo kony to koro gima timo mondo nyal rito jogi te nikech king'iyo ka mbalariany wan gi ji ewi 10,000 koro mondo ikony jogi te ichake chon mana ka nyithindo donjo nitie program ma gitimo ka gin e hiya mokwongo hiya mar ariyo by the time magichopo e hiya mar ang'wen gichiek. Koro mogi jwang' mano bende kama intie kanyo ni yude yo machalo nade kinde ma yudo thuolo mar dhi e mbalariany kata kuonde mag tiegruok mamoko pod in gi thuolo mano mar sumo paro kendo bed kod ng'eyo ni magi minyalo bedo kata ka idhi go nyime. Mosainya daktari yoyaye gigo notimore kata nok wanyal bedo gi tudruok e yo moro makare kata kamano waseduogo kendo sani koro wane yamo kodi achiel kachiel kama intiere kanyo ote donjo kar kae ma okinyi ma kawuono ma bende notemo mana kale kanyo kinde mane pok wadhi nyime kata gi twak ma penjo mane odonjo kar kanyo winjo ka oganda moko ne seyoro penjo kachiel koda ka kwayo mago mantie kar kae kachiel kuomgi ne owacho kama mai wacho kani ma en Otis Tinga wacho kanyo ni en e twak kendo rito twak ahinya to mano tero mana kuom wacho ni oyoyaye osebedo kata kaka jakom mano mar PA Ramogi High School e kinde mantiere kar kacha e weche gi mago mag career en ang'o manyalo bedo kata ka itimo en ang'o ma isebedo kata kinene weche gi mag sekondar ka jopuonjre timo penj kendo gidonje mbalariany apis ni mano mar careers gikonyo ga jopuonjre adier e sikunde mag sekondar koso jopuonjre mok dhi kuom jogo motelo ne department machalo kama. Erokamano ahinya Cleophas. Mokwongo e skul mar Ramogi an board chair ok PA asebedo kanyo kaka board chair to kaluwore gi kaka career guidance mantiere iyudo sama nyithindo timo penj to jopuonjwa konyogi e yo mar ng'iyo kaka ng'ato ka ng'ato nyalo ne obet. Koro sama gipuonjogi gineno ka ng'ato en gi pek e areas mamoko e subjects mamoko koro gimiyogi ni courses matime university chalo kama to in waneno ka in gi pek e yo koni kendo in bende in gi nyalo maber e yo koni koro gik minyalo dhi time mbalariany sama koro iyiero course ikoni koro inyalo kalo ma kaluwore kaka inyalo kalo subject ni in inyalo yiero course ni koro mano guidance mantiere e school from the department to the career career master mano nitie kaka jopuonj konyogi in terms of filling the courses to kende wan gi chenro makende kaka Ramogi in particular ne sama nyithindo gi bende review courses wayawo negi yo magitudore gi jopuonj maka koro osemigi their cluster points or rankings to sama gi review courses koro gineno ni
ma bende koro ket ma obed ni choice mokwongo ma obed ni choice mar ariyo kamano mano guidance ma wan go makata mana sani even in the application mana nyithindo gidhige university St. Joseph's Rapogi ne nitie kaka jopuonj pod tudore gi nyithindo mondo mi gine ni application margi obedo successful. Mano kaka guidance obedo in terms of career e school. Koro jopuonj nitie kaka konyo nyithindo e yo makende ahinya. Kendo e kinde ma gikonyo jopuonjre e kinde ma wacho ni magi yiero courses magi mopogore opogore, gino ma ilero kar kacha nitiere okenge mopogore opogore daktari, mano ma ka oganda dwaro ni oyud kony kata mago maga yiero course magi, nitiere mago ma mbalariany tiyo kod iluongi kata ni cluster points, kaeto bang'e iyudo kanyo ka course ma koro luongie iyudo ka kacha nitie ji matin ahinya mantiere kar kacha. Tiende nang'o? Nwaneno kacha courses mathoth mano ywayo ji. Iwacho kacha ni medicine ero ywayo jok maromo 400 gi wiye. Mano kuom jogo duto mano timo penj. Jogo mano yudo plane kadhi malo gi jogo duto mane dwaro timo weche gi mag medicine. En ang'o mamiyo course moro kaka mano mar forestry, kata mano mar food security, kata mano mar mineralogy gweng'u kanyo marongo yora nen kanyo ero yudo gold, jok manyalo bedo gi weche machalo kamagi, en ranyisi mane? Jopuonjre ok dwa courses machalo kamagi, koso lonye maonge, koso en ng'eyo ema nyalo miyo gigi onge, koso kata ni oyiero to onge kod lony kata marks ge kata clusters ge bende ok oromo? En ang'o matimore kinde go? Chieng' wuok tich ne wantiere kod penjo no kar kae kan wapenjore ero, en ang'o timore ma course moro yudo mana ng'at achiel kata ji ariyo? Erokamano ahinya. Mokwongo, courses nyithindo yiero kaluwore gi marketability, chiro ma course no nigodo, to gi kako ng'eye, ma bende play kata mana e weche mag mbalariany. Nyithindo yiero mbalariany kaluwore gi mbalariany kaka giwinjo humbe. Course bende nyithindo yiero kaluwore gi kaka gimoneno ni to course ni nyalo konye mondo tim ang'o e ndalone mabiro. Koro courses moko man gi nyithindo matindo nyaka wayiere ni samoro course no aidha mbalariany pok otimo ne chiro maber, pok olande maber mondo mi ong'eye, kata kuonde ma gwenge ma nyithindo ae, skunde mag nyithindo ae, course no pok gibedo gadiera kata ler mare ni to doteri kama nade. Koro mae ma samoro miyo courses moko nwang'o nyithindo matin kabisa. Mane gima nyalo miyo kanyo courses moko bende ywayo mana jopuonjre manok. To en ang'o manyalo miyo moko bende ywayo mana moko mathoth bende, daktari Ponono, kapok aduogo e studio kar ka? Iyudo ka ero mbalariany nigi courses mopogore opogore, to kanyo maduogo iyudo kanyo ni ero kaka kuom ranyisi, nyamiwana kuom ranyisi e university mari ma ipuonje, course mane mathoro ywayo jopuonjre mathoth ahinya? To bende ka irango wechego mag chiro, en moro minyalo wacho ni adier ka jopuonjre otieko tiegruok mag mbalariany to onge leo kapok giyudo tich, koso gin giyudo kata tich kapod gin e skul? Good. Erokamano ahinya. Courses an apuonjo Pwani University. So kwang'iyo programs mantiere sami wayudo nyithindo chiegni 4,000 gi wiye, to yudo ka School of Arts oyudo chiegni nus mar nyithindo mobiro go. Matieni courses ma wa offer e School of Arts samoro nyithindo olando, konyo walando, to bende samoro gisebedo ka gikonyo nyithindo yudo kaka degisore. Higa mokalo Hotel and Tourism Management nonwang'o nyithindo mang'eny, perhaps nikech bende yo Pwani kocha weche mag hotel to gigine yudo ka nyithindo kapok gitiyo kata ka gidhi attachment hotel kone ni di graduate duogi ni wasetimore nade, wasesoika. Koro marketability samoro yudo, aparo ni kako land course no ema miyo samoro kech wan yudo ka samoro guidance and counseling mwalo kocha weche mag psychology gi thothne organizations tiyo e coastal region. Koro nyithindwa motimo sociology kendo chako otimo psychology yudo organizations mang'eny mokelo tijegi e yor Pwani mondo mi gitimre nade, gidonje kendo gidwang'o tich haraka. Aparo ni mano is a factor ma play mondo mi nyithindogi mondo courses ma School of Arts, particularly sociology, psychology, jok matimo philosophy nwang'o kaka ginyalo konyo e weche mag policy e yore makono, miyo ginwang'o what we call social insertion into the community very fast. Koro gima miyo courses nwang'o nyithindo matindo en kaka course no nyithindo yiere
gi kaka ji apply that particular course. Thothne en kaka nyithindo ong'eyo course no to gi kaka giyiere kaka ginyalo bedo placed. To gi chances ma university declare ni maa chances ma wan go, wacho ni wan gi chances mag nyithindo 30 mwanyalo keto mondo som course miluongo kata ni archaeology. Kaeto ka nyithindo apply 29 to samoro 29 no inyalo kawo te ka gichopo kanyo. To ka nyithindo apply mang'eny tiyudo ka samoro koro ing'iyo ni to ere kamitero moko komachielo. So samoro mano dynamics ma play ni what were the chances declared to jiadimo apply to bende gi meet mano ka gi meet mano kane gin less samoro yudo ka gibedo accommodated all of them, kane gin mang'eny to samoro yudo ka thuolo bayo gi omiyo samoro koro ka kuonde ka tin to nyathi bedo placed kamoro course mane oyiero kata mana third choice gik machalo kamano mamiyo samoro yudo ka ng'ato wacho ni anero na nwang'o nonengo bed nadhi timo Bachelor of watch ni psychology. To course psychology ni omiya community development. Mano samoro was just a distant third mano yiero to luore kaka jino timore nade oyiero courses mabe no yiero ka. Samoro nyaka wang'e ni samoro course ma nyathi oyiero mokwongo kata moyiero mar adek. Samoro course moyiero mar adek ni watigi mano en first choice mar ng'at mokwongo to jok mokete first choice ka ng'eny gimikwongi keto first choice mikwongi imiye ratiro mokwongo mar donje tipim ing'iye ni to ji adi mokete first choice. Koro mane mikwongi mi ka samoro ni ikete choice mar adek to jok mokete choice mokwongo osepong'e tieni koro ionge chance mar timore nade mar yude. Mari ma bende niketo mokwongo cha samoro en mar ng'ato mar adek. Koro dynamics kaka gigi bedo luwore gi application ma nyithindo oketo to gi ji ma bende apply e course no. Ng'e ni mari mokwongo samoro en mar ng'ato mar adek, course ni mar ariyo samoro en ng'ato kete mokwongo, jomo kete mokwongo go be nyalo bedo mathoth. Course ni mar adek samoro be en mar ng'ato imbe miketo mokwongo ni samoro be ung'enye makoro ok meet the cluster point, which again also varies from university to university. Erokamano ahinya Daktari Oyoya, ilere yo makara ahinya. Aduogo studio mana Nairobi ka wadong' mana gi thuolo ma dakika 8 to wadhi e yweyo. Peter Osumba, iwinjo kanyo gima Daktari Oyoya bende olero karkacha. Thuolo ma oganda ntiere godo mondo mi gidhi nyime nyalo chalo nade ka iwinjo weche gi mag ng'eyo ni course mane man gi chiro. Iwinjo kanyo ni ka idongo tida bedo mana pilot, ida bedo daktari, ida bedo nurse, ida bedo jafuambo, ida bedo gik mopogore opogore, ida bedo ja ohala, ida bedo gik mopogore opogore. Ng'ato penjo ni yiero sani jok mawuok dhi timo finance gidhi kwano pesa ng'a? Pesa mane ma gidhi kwano? Kata magi dhi bedo kata ka gitimo accounting omenda go ni kure. Ng'ato penjo ni sani moko chak tim nyaka gi mbui. Tich pod nitiere kosoyo mondo japuonjre obed kod ng'eyo gi courses mopogore opogore mantiere. Wawinjo kacha mano kuom ranyisi matimore kacha Ramogi. Gintiere gi chenro mopogore opogore ma jopuonjre tudre kod jopuonj magi kata toka gisetieko weche gi mag bedo kacha e skul mar sekondar. Thuolo nitiere bende ne jowa mondo mi gibede kod tiegruok motelo ne yiero course mondo mi ging'eyane matut. Ok ni itieko tieka form photo giming'e ni kokibedo engineer tidhi bedo daktari, koki daktari itero adhi adonje puonj kacha. Samoro donje puonj to wach ni aya puonj koro ji opong' ji ng'eny. Tich ni kanye puonj skunde bende nitiere kar kacha monego bed ni ndiko ji. Erokamano ahinya Cleophas, an kendo awacho mana ajiwo Dr. Yo no owacho adier nikech dwe mokalo ne an Ramogi nikech nyiso ni wan gi DOS margi nyiso ni gimedo tiegruok kuom mbalariany bende ma oko mana kaka nawacho ni chamano aduoko erokamano. Koro ng'eyo ni mana kaka ng'enyne gini en gin gik moko ariyo sana maduong'. En gima koso ng'eyo makelo gini, to mar ariyo bende mana kaka wacho ni placement criteria yo miluwo miketo go jogi e mbalariany. Nikech kaka inyalo hero course kaka ong'isi no to gik moko adek go ma owacho ni ma KUPS ng'iyo mokwongo en ni to nafas gintie maromo nade e university ka. Mano anyalo jiwo nyithindo ni kidonje mbui mar KUPS asti ng'iyo higa mokalo tibro neno higa mokalo kaka nyithindo noketi to gi kaka
gimwaluongo ni class point ne en. Koro ajiwo ga nyithindo mana kaka nawacho kane an kacha. Mokwongo, lu herani gi gimidwa timo. Kik ilu ni an nyaka bed mana university kata tek kata dhi mana timo tiji ywecho. To an nyaka bed ka. Nyaka ing'i gimidwa timo. Koro anya wacho ni rango nonro cha pod nitie thuolo ka nyathi osedonjo sani wuo mondi sani ma nyathi ikre mar donjo ni. Sama nyathi ikre mar donjo ni wanyalo ng'iyo, onyalo wuoyo gima odwa timo ni, onyalo range jok moko ma bende timo gini, onyalo wuoyo kata wede gosiepe gi maybe jomoko monene gweng kata estate kama gidake. Opimo sani koro nego bed ni nyathi wiye chio sana kendo gi janyuol kata janyuol kuma tiye kabe ni en janyuol matiyo network koro luonge network. Koro gimo kwonga en network tudruok ma in go mondo ing'e into gigi dhi nade. Mar ariyo, inyalo ng'iyo kaka ng'isi nitie mbui moko mag mbalariany kata kiweyo ma Kenya ka sana king'iyo mbalariany ma oko gin koro gichiwo information mang'eny e gigi. Koro gigi inyalo yudo be mbalariany to bende kata ma Kenya ka pod inyalo yudo gi. To kaka nawacho kana biro kama okalo cha ka koro wan gi career service office wani nwa decide ni nwa ni ok wabotiyo go mana kode ne nyithindo manika to koda nyithindo mani oko. Koro iyudo namba moro kata ka idirect ji mbui wakacha kigo namba ne namba ma toll free en namba mok charge to ipenja to gipimo ni koda oko choni nyaka be ni biro donjo kanyo. Koro aparo ni bende ka jo mbalariany moko bende nembni nitie e mbui inyalo gocha tipenjo ni gine na course ni olure gi mane tinyalo ng'eyo. To gima chandwa sana ni popularity of program ma iwacho ni ang'o miyo jomoko yiero moko mang'eny to jomoko yiero matin. Ng'enyne ikele gi winjo ma ing'eni anya wacho ni winjo ma wan go kolure gi weche kolure gi gimwa ng'eyo. Ada wacho ni the information they have. Ikechi yudo ni wa interact wayudo hero mag gigi kolure gi jomwa ng'eyo mosetimo gi gima osiepe wacho joma uneno momiyo kipenjo Dr. Yokanyo ni to program mane muneno ka ji donjo ahinya course magi to an ka ng'isi to kawo koro maro mbalariany mar Mazitek iro ni ji donje IT ni sana nikech ng'enyne ji ong'eyo ga gi IT mano lure gi maybe gima nyithindwa moko timo mane osekale lwetwa mani oko kucha koro wacho ni adhi timo gini to mano gima akwero ga nyithindo sana kadhi e school nikech itim gimoro ni ng'ato timo tim go ni ero itimo gimoro ni kisunga ka dholuo ka luonge na luonge ni trending ma hype en gima sani gilosi ahinya sana ka county government odonjo to gi other places during that time ne wawinjo weche cases mang'eny anya madonjo mag gini mag jo procurement supply chain koro mane en kata mbe potha koro kanyo yudo ka ji donjo to do ng'e gimomiyo gidonjo ok en cost to mano to gimok nyal sustain nikech yudo ka mit mar gino kata some to kod time dhi lal kiseyudo gima ne idwaro no odhi lal koro ya donjo kata oganda wacho ni watiek course wadonjo kacha mondo mwayud pesa no mane gima gintie kanyo loso pesa piyo tidie somo bende mana thuolo mag gine dakika kata gina 4 kisetieke ajiwo ga ni hero kise apoda wacho ni kitimo nonro along research asto iketo herani moro kanyo inyalo dhi mabor. Aneno gazeti kanyo ng'iyo nyoro manyo wuok cha aneno koda geology kacha to anyo jo Kenya ni nonro ni onego bed ni ng'iyo mbele be waluonge ni forecasting ng'iyo mbele to nitie program masani en gi tich to mbele ochal nadi. Koro anya paro iga 2007 joma notieko university iga 2007 mano timo geology mano kayudo ka ngilu ni Ministry ma water and
what and we will matine pi ochung ne pi to gi en pi galwora ok pare mabere jogi ne ok ng'eny ne jodhi mana matin kama to jogi nondikte in fact an go osiep na obe masomo go class no te nodonje tich koro ting'eni mage course majno popular ka ng'iyo gi chaneno aneno gimoro kaka dryland agriculture kuma nyoket wach pur pur mar en ngoro koso pur kumotuo ma okwende ma oro ntie to mani ng'eni donge mani gimo setero piny kaka mar Israel mbele ma kata sani opidho piny ngima to en mane kama onge pi koro aparo ni bende serikal bende nigi tich mondo ng'is gigi maler ni to en ang'o mbak Ministry of Education nigi chenro no onego bed ni gijiwe ni to en ang'o ma ng'ato onego bed ni timo gik mwadwaro timgi ang'o mibiro timo kodgi aparo ni onego bed ni waluongo ni policies and government policies onego bed ni bende lero ne ji gigo maling' mopondo policies go ma nyithindo onego bed ni ikre negi maybe higa 4 mabiro higa 5 mabiro mae gima biro bedo ntimo koro mane gima nyalo erokamano ahinya koro Ramogi Jwang ka yudo to pontiere kaka wayudo thuolo mar kawo yweyo masani sa soka dakika achiel tok sa 2 ka waduogo daktari oyoya eka ni erongo wantiere kodi achiel kachiel kachiel koda ka Peter Osumba mwadhi duogo ka mondo mi waduoka ne penjo ari adek mawuok kuom jonenowa kama gintiere kar kae kiwacho kanyo ni sani ka in gi penjo moro amora kotenore kod weche go mag yiero kose to yiero pod nigi thuolo mar loke kata kidonjo mbalariany kacha ang'o mondo ging'e sani wantiere kar ka ote ma yiero kar ka ang' wasomgi kata kamano bende gigo duto mane watwake kar ka en mar neno kendo kwago tarubin chien wanane kata ka kinde go mane jok moko gin jotend migepe mano ma ilose kacha kuom ranyisi mano mar Charity Ngilu e yo duto kinde mane kacha migaono mano mar thieth mane sirkal mar Kibaki sirkal mar Barobar odonjo kacha weche go mag pur kod mago bende mag keyo pi e puothe mopogore opogore mago weche mag irrigation nyaka 2013 tiende nang'o gik mage ma wasomo e wiye e gigi duto manyalo konyowa e ogandawa iwacho ni migepe upogore opogore kata kopogore gi weche go mago mag yudo omenda kata kamano omenda tema ji manyo oko ka gimoro amora mitimo isomo mondo mi iyudego e kinde mabiro wakaw yweyo masani ka waduogo twak dhi nyime medo rotego. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Jwang, piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Twak gi jothumbe Nyakwara Ramogi Jwang kumora mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Picha beach Nyakwara Ramogi Jwang sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Viken wuok tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12 warom. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa.
time? I'm just doing this for my friends at school who do not have lunch. Oh, you should have told me. When your kids learn from you, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Ai, nyakoro moge jong waseduogo yweyo wakao sani ka wakale ote ariyo adek madonjo karka yena mondo mi koro akal gi ane achiel kachiel. Nitiere ote modhi keto ni ka achiel kachiel moko bende adhi somo karka ma ok oyudo thuolo mar keto karka. Ero Rosi Nyatieng wacho ka niya kos ero nitie moro mochako aya mar Rosi Nyatieng ne ngaduoga tiekgo. Otieno Crispin Olo wacho ni to penjo nago jolony ni ero ni wacho ni to jogo motimo pure science mano BSc General wacho ni kwani kama wanyalo bede kamae wacho ni wanyalo bede advised nade mago jogo motimo BSc General jogi ne wan go kata kumoro ero penjo chopo karka. Otieno Crispin Alo penjo no edhi duoki wan gi jopuonj mbalariany ka angi ndik gi piny angi duok gi kar nyalo gi. Ote machielo mantiere kar kanyo Woodrich wacho ni yiero kos tinde ok konye Kenya masani owada waneno malich wacho ni waneno malich gi mekwa gi e jua kali kae owada wacho ni seche moko ipenjri gimomiyo ni somo kos ber to tich imi mana ka ong'eyi ka onge to kata wacho ni ka onge to kata in misomo nyaka masters ubadi geno ero duono kumoro Dr. Oyoya Yangi miwane ote kata paro mamoko mantiere karkacha. Aya Morning Cleophas Jakinyar Modi wacho ni mosna Dr. Oyoya wacho ni pej na jolony wacho ni an gi nis mano yudo straight A in last year KCSE to nora timo radiology kendo mano e gima ne ooro kwayo kendo bende noyudo buok mano bang' kanosekete mbalariany ma bende ne ok oyiero kendo kos bende opogore. Wacho ni kos ma nitiere kar kacha iwacho ni en optometry tiende nang'o wacho openjo kanyo ni what's happening en ang'o matimore gik ma kama ika timore yang wawinjane kanyo jolony an ge studio ka undiko gi piny ang waduogo to wachako kodgi ang'ina achak kata studio mano auge studio ang wachak gi Dr. Oyoya Theodora Omolo wacho kamae Ramogi TV ler ahinya wamor gi twak kawuono mwakonyo nyithindwa yiero godo kos erokamano nyakle kuom tiegowa kokalo kuom Dr. Oyo kod Mr. Osumba wan gi James Odhiambo kod Joseph Odhiambo. Aya erokamano ahinya uduto kuom ote mamedo donjo mano ote mowuok kanyo kuom Theodora Omolo ka otieko go kar kanyo. Nitiere ote machielo mane donjo kar kae Rosi Nyatieng mane wacho kanyo ni kos wacho ni iyiero maberni Cleo mineno kinyalo timo malong'o mane gimiyiero. Kamachielo nitiere ma wacho ni Ainea kijana mdogo wacho kanyo ni mar Sega umrembo Ramogi TV ler kendo winjo yo makare. Dennis Abila bendo wacho ni wan kanyakla. Velma Velin wacho ni hello Ramogi penj na jalony ni course mar agribusiness management bende nigi marketing koso en gi chiro again mane gima dwaro bende nitie chiro mano mar agribusiness jok motime yudo tich e yo machalo nade. Geoffrey Ramsey wacho ni niko ndani oyudo wa vizuri loud and clear ka ntiere Tanzania erokamano ahinya again yote pothoth mantiere karka kangi donja wamedo mana oro gi achiel kachiel mana ka wantiere kodgi kae mondo ang wang'iane kama chielo ni wadhi kodgi eyo machalo nade. Sani wakawane Daktari Oyoya ka ntiere e county ma Migori gwenge marongo okinyi makawoni isewinjo ote modonjo kar kacha ntie ote mano mowuok kuom Jakinyar Modi ntiere kacha modonjo kuom joneno mamoko machiwo mana poch gi pak wach mane minyalo bedo godo e wi duoko mora mora mantiere kar kanyo e kid penjo mano penjgo machiegni Daktari. Aya unmute. Erokamano ahinya awinjo penjo kowuok kuom jok mawacho ni otimo general BSc or pure science kaeto gipenjo ni to koro ma terowa kama nade kaeto
somo matinde dhano somo to samoro tich ok giyudi. Daer mar chako wacho ne thor mar tiegruok e mbalariany kata obedo mana ne kitieko mbalariany to samoro nyalo yudo kondiki tich to tiego ji e mbalariany en jogo manyalo tiyo gi tiegruokno mondo gipar e yo makende kaka de gichak gimoro ma ginyalo timo gi skills ma ginwang'o e mbalariany. Teni gibed creative mondo mi gine kaka ginyalo tiyo gi knowledge no kata obed mana ni samoro ok ginwang'o andiko e apis mamoko gi. To koro king'iyo kata ng'ama osomo pure science, iyudo ka nitie kaka inyalo apply that knowledge. Inyalo package yourself gi knowledge momino mondo ming'in to ere kama inyalo donje, nikech onge kuma pure science iwacho ni ok nyal miyi tich kamoro amora. Koro aparo ni mano gima nyaka wang'e ni mano kaka tiegruok mar mbalariany bedo ni imiyi skills mondo mi okonyi in iwuon ibed creative, inyalo chako gimoro kini iwuon madhi nyime. Koro kata kimedori kidhi mbele to medi mondo mi imed bedo maliw e gimitemo timono. Course mar agribusiness, daer mar wacho ni kata mine university mbalariany ma wantiere sani, jogo matimo agribusiness ginok, makata kidwa ndiko ja agribusiness ibiro yudo ka mondo mi iyudgi gitek. To jok matimo agribusiness gin jok mang'iyo kaka weche mag pur to gi kaka chiro margi nyalo bedo kaka advice. Ma en achiel kuom courses mago man gi chiro maredi, nikech dhano nyaka chiem, dhano nyaka los chiemo gi, kendo dhano nyaka ne tinyalo usgi e yo manade. Anyalo paro ni kata mna an ok atimo agribusiness, to nikech atimo philosophy anyalo ng'iyo gimoro mapenji ni to gini kotime kama to ere kaka dolokre mi to bed gino manyalo konyo. Omiyo e dweche 3 mokalo nadhi timo assessment ne jok ma ochako handgi e yore ma kaka rego kata ito lembe moko gi mondo githiw obed kod mo. Mano agribusiness. Koro paro ni kare kata ito lembe gi nyalo miyowa mo mondo mi wapiwa oil no. Napenjo gi to ere kaka koro unyalo maintain ler mar gik machalo kamagi mondo mi jok matiyo gi mogi kata en piwa oil kama obed ni handling kaka umulo gi ok nyal kelo chandruok ne jok mamoko. You see, iyudo ka koro samoro area nani odonje e agribusiness, tiende gi oluwore gi mana temo wacho ni kopuonj ng'ato e mbalariany maber to tiyo gi skills go mondo bed more creative, you think outside the box mondo inene to ere kaka onyalo donje e sector moro e society kuma wantiere ni. Omiyo onge course ma is not marketable outside mar university. En ni to ere kaka nyathi ka nyathi temo kata japuonjre ka japuonjre temo tiyo gi rieko kata tiegruok mano nwang'o mondo mi okonye onwang' kaka odonjo kamoro. Choices mag courses ng'ato wacho ni sani tinde gidiwo go. Hapa ni gima wacho no en choices mag university, mag courses mitime university gibeyo mana ka wabedo creative kendo watemo ng'iyo ni to ere kama wanyalo soye moro ka moro kata kaka wanyalo tiyo gi skills gi mondo mi e sector moro ka moro wane ka wanyalo mede amana. Erokamano, ken tig maweyo. Aya, moko po nitiere kanya ngena ng'waduogo mondo mi ang' warangi ane matut bende mana ka michope kanyo. Peter Sumba nyalo kwanya gi kanyo mondo mi okono en bende penjo momule kanyo gi duoko monyalo bedo godo kata ng'wadhi ane penjo mamoko mapontie ka kuom joneno. Erokamano ahinya Cleopas kuom kachako gi jawinjo mopenjo ni optometry ni to en ang'o, nikech nyathine gidwa ni mondo tim gimoro olal na matin, but optometry bende ok rach king'iye nikech en joma deal gi weche mag wang'. Weche mag wang' king'iyo kiseneno en gima nitie joma dwaro kony mang'eny e weche mag wang'. Kata kidhi e hospital ibo yudo jogo ma dwaro kony. Koro nyiso ni en gi chiro. To pod bendo kowiti oko, pod en mana kar ka hospital. King'iyo kata kembe malos angoche masani koro osebedo Kenya ka gisebedo ka gimedre sana. In fact ng'eny gi nitie kora mago mag okel gi jok moae oko mar pinywa mar Kenya. Mano nyiso ni pod chiro nitie.
koro aparo ni kikwa jimakwa nikech ok nwayudo gicha gima dwarore ni mondo wambi wabede jok ma akenuna dholuo but flexible ma wachak waywa to wakwa dok mane laini ikier mana matindi chak ywa pod ne koro kanyo tanno kodhi maber anya jiwa ni mondo jiw nyathino mondo koro nyathino be bed gi samuoyo nikech kobedo gi samuoyo to kodhi chako somo to chako ko onge jingo pod pache paro ni mana gich obro mana chiwo kako odhi tieko to sechego koro maybe perform be okose perform maber koro bro thage koro mar ariyo to BSc General nyalo timo king'iyo gimane BSc General ka ng'ama notimo BSc General en course no kete mondo omak kuonde malach gigo minyalo tiye mar BSc General but gima nyalo wacho kendo ni kiyudo bende ni in gi pok monine in gi pok mar puonjo to inyalo timo postgraduate diploma in education asto koro man tidonja koro idhi puonja high school sciences go tinyalo bedo ipuonji kata TVET bende inyalo puonje koro kiki lose hope kanyo mar ariyo mar adek to anyuola moro bo wacho ni to ni tinde onge tiende yiero tich to adwa mana jiwe ni yiero to pod bera ka koro wacho ne gima ngire mono nyisa kane an katieko university to koro atimo gima waluonga ni tamak cha rango tich rango tich no nitie kaka seche moko nyaga jonyo chunyi koro ngisa ni kik dew kata wambe no wakalo makami kaleno koro anyalo matiyo gi wach no bende mar jiwo anyuola ni jiwri ajiwa to gima mondo kik tim maseneno mathago nyithindo ni otieko university tasto duogo bete ot orito tich mano tinyalo rite sana gima tinda jiwoga nyithindo ni koso mitimo nigi gimoro kachi luongo na attachment kidhi attachment kawe motegno sana kitieko attachment no kwae kata moro be onyalo lokaloka nyinge ni internship kwagie mondo ibedie kata kanyo kata kok chuli sana kinya yudo kamoro minyalo gamna dhiye kata kinyalo gamna wuothe kata ng'ama nyalo konyi mondo iyude gamna fare no kendi chopi beda kanyo yeye jogo ori chieng' moro ni impo mana ka tich owuok e iye kanyo to kata ka tich owuok e iye kanyo jok ma in go kanyo go gin bende gibedo koro network ni ma ginyalo winjo kata ni ne gia tich kamoro eka koro gibiro ka koro maybe kambi cha potin koro in ringi dhi kacha nafas moro dong kacha koro mane gima ng'eny neno ka nyithindo bed ot kata jomoko koro we gima ne gisomo koro gin gitimo gima waluongo ni ndike mbui online writing iyudo ng'ama notimo engineering ma wiye ler kar mondo koro lu gima notimo koro rango pesa mapiyo ni ok ober ahinya anya jiwo ji ni beda motegno gima ne timo cha onyalo bedo motuo sani to biro bedo mamiyo mbele koro mane jiwo manyamiyo go ero kama ahinya koro mogi jongi winje wach maler ahinya onyalo bedo motuo sani to biro bedo mamiyo e kinde mabiro mbele kanyo mana kinda gi tich matek gi duto bende bedo kacha kabiro e yo makare ntiere ote mamoko mapon tiere kata ngeni kata kapok ayudo ote ntiere penjo mada penjo kanyo daktari oyoyaye kakoro nyawire kanya achiel kachiel mondo mi odwokwa kata kapok watieko chenro kinyi makawuono daktari iwinjo kanyo ka oganda wacho ni weche mag marketing iwacho ni thuolo mag tije bende bedo manok kawuono kind oganda mane donjo mondo mi odhi otimane tij fwambo nyabedo ni dok piny kalure kod achiedh nade bende mantiere tijni mar fwambo jogo mane da bedo kinde bende kaneno ka okil kama loka kosetieko weche mag edo to ilao kende manyo Subaru karingo kode matek gibedo kod buok kendo gibedo kod luoro jogo mane bedo dakteche kaneno kaka dakteche mag county ok chul chuny gi gore kendo giwacho ni ma bende kama daer mar dhiye kama wantiere sani oganda wa matindo mantiere sikunde gineno gik matimore e county gido gik matimore sirkal mamalo chuny gi de gore iwacho kanyo ni iyiero kos kaluwore ng'ano machiegni kodi owadu neru nyaminu mamani kata owadu moro kamutie kaluwore gi gino ma ineno maber kode bende wan gi geno ni kidieny manyien mag josomo kata jogo mapuonjore bende gin kod ng'eyo moro ni kos makama ema nigi ywayo ji mathoth ma bende niselere tielo mokwongo kawa thuolo ni kendo mondo ilere nyakwara Ramogi Jwang koses gi makoro oganda yudo
gichom kod gi kanye ka moko bende donjo ka gikia kata korgi kod atachgi marketing mar course joma gi monego time kuom ranyisi itimo philosophy kama itime nitie ga utimo psychology kumoro jiwugo kocha keto posters ni wan watimo course ni koso gitime nade koro ka kori mbalariany ma Pwani utime nade mondo market courses mondo gano ng'e ni course ma kama nitie to jok motime gin jogi. Erokamano ahinya. Kapok adwoko penjoni no, agombo mar mondo mi ajiw kuma ne Peter wacho ni nyithindwa gi otieko university kik gibed pacho to gibede gi chuny bende mar chiwruok volunteering. Inyalo wacha ni an nachatiyo kodu ka kata timo gima kama, anyalo timo gima kama, anyalo konyo gi skill man go ni kapod arito kama dadonjie. Mano is a way ma samoro bende society nyalo soigo kamoro. Volunteer idhi tiya kamoro ka chieng' moro gimoro wuok jomoko no pari. Aparo ni en chuny ma ka joma sani obedo godo to nyalo konyo gi gidhi mabor moloyo beda e ot. Koro kadok e weche mag marketing mipenja, daher mar wacho ni we achak gi kuma ne chake ni samoro ka ng'ato otimo kata law to neno kaka itimo go kinde, koneno kaka odwa bedo daktari to neno ka dakteche ok chul, ni koro mano nyalo go chuny ng'ato. Mano nyalo go chuny ng'ato, dieri mano ni kare to en gimomiyo de wadog chien mondo mi kik watim gima ber. Daher mar wacho ni sama gik ma kamago timore mineno ka ok gin gik mabeyo, mano nego bed puonj ne jok matiegore sani ni kare gibed lokruok ma gidwaro e kinde makiny. Koro lokruok no midwaro no nyaka chakre mana kod gi sama gisomo ni an kadhi abedo kama, to kata ka gino ok obedo, anyalo bedo mondo mi gima kama okel lokruok e sekta no. Aparo ni mano e plan kata gima ng'ato onego bed godo sama otiegore. Marketing jomage monego tim, adieri marketing nyalo bedo gi ji mang'eny monego time. From a perspective mar kuma nyithindo dhi donjo men university nyaka market courses magin gogi. Aparo ni nyengo wabed gi career talks from university ma wa visit kata na high school sama nyithindo dwa timo penj mondo wanyisgi ni courses mabedo offered gi career path nyalo bedo kama. Koro en responsibility mondo mi university onwang' ni to ere kaka marketing nyalo timore mondo wanwang' platforms magi nyalo timore. Visiting university high schools is just one option by the university. Stakeholders mamoko bende nyalo timo marketing. Alumni Peter alumni mowuok jok monotiegore ma koro setieko to nosomo e sikunde mag sekondar ginyalo dok chien mondo giwach ni an ng'ama kama, an okil kama loka, nasomo ka, ang'eni koro utimo penj. Ubed encouragement ne nyithindo ma pod tiegore e thuolo masani. Mago bende kaka mano nyalo timore mondo mi nyithindo nwang' kaka gitimore nade, ginyalo bedo gi mijing'o mondo mi gisom matek gidhi e mbalariany. To marketing itself to university onengo timre nade, onengo market the courses, and universities are already doing that. Nikech kinone mbui nitie kaka university oketo programs kata lainde mag somo mag gi e tond mbui kanyo. Koro daher encourage nyithindwa masomo ni instead of tiyo gi simbe mag ong'we yamo ma wan go gi mane WhatsApp kata mane messages mamoko gi, watiye gi gigi mondo mi bende wamany go information mochuno kata moriere tir gi weche mag somo gi kuonde mag courses go bede offered, nikech universities timo kamano. But we can still do much better by looking at the various fora kuonde mamoko maditiere ma ji nyalo chokore ma wanyalo kawe e weche machalo kamagi mondo bed kaka yo mar chiro mwauso go courses mantiere gi. Erokamano ahinya. Iwacho ni mane yo manya bedo kacha yore go maga chiro manya bedo kacha ka uso go course mopogore opogore. Ntiere ote ma pod donjo kar kanyo, ang'eni nitie moro manya yudo sani mondo mi ang' waduoge e studio ka mondo mi ang' wachome okang' mogik makoro kang' watieko go chenro. Ayudo ne ote moro kanyo wuok kanyo kuom Dala Homes kanya ka wanyalo yude kanyo achiel kachiel. Mano mbui mano mowuok kacha e Twitter owacho kanyo mano mbui no mar X. Wacho ni sani bende kiwacho ni X koso en Twitter obire yo machalo nade. Mano ote mowuok kanyo kuom Dala Homes. Wanyakawe aya wacho kanyo ne oyawre Cleophas. Wacho ni moso daktari ana da wach ni course mano mar BSc Forestry yudo tich tek go sana. Mano ka nitie kar kayo. Wacho ni kambi
mar Kenya Forest Services, Kenya Forest Service ndiko ji matin sana mosomo BSc Forestry. To mae itimo bang' igni kata ng'wen ama beach. Wacho ni kendo iyudo ni nitiere age limit miketo magolo jok moko oko. Mano wach mantiere kar kanyo. Ng'eni penjo ni daktari nyalo duoke kata Peter Osumba bende ayudo e thuolo. Nitiere oganda mopogore genero lal. Ang'o mino katimore oko. Nitiere okenge moketi manyamiyo jok moko chungi gore kata magiero koses machalo kamagi. Ji otimogi tonge kod tich. To bende kiwacho kata kinde mane iloso, iwacho kanyo ni ero ng'ato wacho ni thuolo ni ka ng'ato oyudo mondo miyo yue, mondo miyo yuda ne thuolo mar timo gima chielo. Ng'ato wacho ni ok doriti, pod nya timo gimoro. To gimotimo koro side no biro bedo mabede main hustle mare. Mo wach ni kare kata gima nasomo cha, kora nyalo we. Ng'ani dogo kao masters machielo, odogo kao degree machielo, igina ng'wen mano kao ka. All day kendo lal mana kamano. Ero kamano, awacho ni gimitimo mathenge kapod irito, kapod ine wuoth, to ok apingi. Gima pingo en ni kakoro iweyo kabisa gima ni itimo cha. Nikech gima kaka daktari owacho cha, university mbalariany yawi mondo itigi gino e yore mang'eny. Koro nyalo mana jiwo ji ni makando ni to time kojiwi, lakini kobed ni koro okidwa timo gima ni timo cha. Ka adier gima ni timo no iparo ni inyalo time, to kendo itimo moro ni nikech iwacho ni tich emokoso. Tich emoko yudre. Koro mana nyalo jiwo gini pod wabeda safari no. Medo somo no to bende nyalo ka bedo maber. Ajiwo ga jini medo somo no to beber mana ka isetime gimoro matin ma koro ing'eni imedo cha to ichalo ng'ama luongo ni specialize kata imedori e yor somo no. Koro mane manyalo wacho. Pio kimiya nafasi mana ka duoko ng'at moro mo penjo mar agribusiness cha. Anyalo jiwo ng'ano ni agribusiness no nitie gik ma nigi tije mang'eny ahinya kinono matut. Koro pod aduoko gi mane e nonro cha, research nikech kata ka kao ranyisi mayot. Wan gi TV nyawadu mwaluongo ni Citizen TV. Ineno Shamba Shape Up. To king'iyo program cha, ineno ka seche ma program no biro, ikelo ni jomoko ma bende wuok ka jok matiyo gi gik mag agriculture gi. Koro kuon mage mokwongo ma bende ichako go research. Wacho kara wan gi kampuni miluongo ni kama. Koro mage ichako approach. Koro anya wacho ni mondo like sani king'iyo wan gi kampuni mang'eny maloso feeds mag chiayo kata ma keto fertilizer motiyo ge purgo. Mage jok makoro ja business go dwaro nikech gidwaro jo agriculture manigi wich manyalo konyo gi e chiro, manyalo konyo gi e tero gigi kuonde ma ji nitie, manyalo konyo gi e paro ka ginyalo medo loso gigo manigi teko. To katieko benda wacho ni ja forestry kiko ng'ima sirikal kende. Kata nitie jogo ma ok gipidhi yien lakini gitiye waduongo gi ni environment, alwora environment kanyo. Inyalo dhi jogo minya tudrigo kata kwa ng'iyo Wangari Maathai Foundation. Waneno ka pod gitimo gi kaila. Koro mana anya wacho ni wang'i malach kiko chunye gore. Wane wuoth. Ero kamana ina to bende ka irango Shamba Shape Up kocha kono wan gi pur gi ohala. Koro tich adek kaka wuono gutieno. Iborange ne Ramogi tiri kaya. Kanyo bende joma timo pur gi ohala e course university kacha. Bende giranga ye ka. Ntie opportunity mathoth ahinya mantiere oko kanyo mana kaka iwinyo kora Ramogi jwang. Wantiere kaka kod Peter Osmodogo mondo miwa wach mare mogik. Adhi ka wane wach mogik kuom daktari Oyoyaye. Wachope kinde makoro watieko twak okinyi makawuono. Nitiere jogo ma chunygi go kibikibi, wadhi kanye, wachom kanye, kose rose yierne wuoda nyara, nyaminwa wadwa, kos mane okodwar. Koro chunye penjore ni adhi kanye, adhi nyime amany fee, nyathi odhi school, odhi timo kos mane okoyiero. Oganda makamagi chunygi bayo kendo githagore gi paro mopogore. Wach mari mugi kuom jonyuol machalo kamagi tayenyo odiochieng' makawuono ka odong' mana kinde maromo kacha kata ndalo madhi 15 mondo mikoro ero gi wach ni ero
kinde mag oro kwayo mag omenda ka idhi bed kata ka iloro kod weche mamoko motenre kod weche gi mag donjo e mbalariany kochakore dwe manyien. Wach mari mogik kuom gi nyalo bedo mane okinyi ma kawuono daktari? Erokamano ahinya. Wachna mogik en ni nyithindo koro osebedo placed e universities, giseluongi courses mopogore opogore. Sama gidonjo e university sani gidhi nwang'o another career guidance, gidhi nwang'o opportunity also to shift ma ginyalo loko godo courses mamoko madwa bede machiegni gi kaka gitimo gi kaka nyalo gi obet according to their cluster points. Gibed gi winjruok makende kik obed tungni ni janyuol moro ma to nyathi dwaro ma. Nyathi onego define future mare kodhi e university, seek the proper guidance. Sama nitie chances ma ji nyalo change go ka ni dwa timo BSc Environmental Science, tidwa ni koro idok community development, giti gi offices mag admissions to mondo giyud the proper guidance mondo gitim courses maber ma gidwaro. To jonyuol owe nyithindo bed free mondo gidonji. Mogik en ni e thuolo ma koro ne wantiere ni jonyuol bende koro e paro to fees ni obedo mang'eny manade. Aparo ni nitie kaka giyud tiegruok makende, nitie kaka government nigi scholarship, HELB bende nitiere, kaeto gi percentage monengo bed ni ichulo koponi in ng'ama needy kata less needy, percentage 7 of the total fee mantie kanyo mar tuition no. Kik figa maduong' no bed ni obwogo jomoko. Gima duong' monengo watim en ni tarik 27 iloro portal mar that application for government scholarship and help. Gitim matek mondo nyithindo odhi apply mondo mika gidonjo to koro atamalo matin monengo gichulcha emwane kaka wanwang'o mondo nyithindwa odhi osom. Akwayo ne nyithindo madhi e university hawi maber, ngima maber, jonyuol bende obed gi ngima maber, Nyasaye omigi teko kaka de giyud gikonyo nyithindgi modhi some mbalariany. Erokamano. Daktari, oyoyaye kombiro kodwa okinyi ma kawuono. Wach mogik bende ayud kar kae thuolo mar dakika achiel Peter Osumba ka watieko. Ote mar ne jonyuol jopuonjre kaachiel koda ka jogo duto ma kata siro somba jopuonjre okinyi ma kawuono ka jopuonjre giikore mar donjo mbalariany dwe manyien. Erokamano Cleophas, adwa duoko erokamano ne jopuonj moiko nyithindogi, kendo medo jiwo jonyuol, medo jiwo nyithindo ni kiku bed gi samuoyo, beduru abeda gi kinda, tich nitie, en mana ni jakinda makeyo. Koro en wuoth manyaka koro isechake, koro mana kaka daktari wacho no, kik deadline mar rango loan to gi kony kal kapok i-apply. Waneno gino sana ka nyithindo wuok ka gino seloto, koro kaka nyalo konyi onge. Koro yie udhi urang, dhi apply wach loan no. Aneno ka jomoko bende kane wawuoyo gi registrar wetewa ni nitie nyithindo mapok okawo kata barupegi. Ng'eny mbalariany nooro barupe e portal. Kaw barua, ang'eni jomoko luor kaw barua ni paro moko mano waparo ni okay, jomoko nitie ma ok ni machiegni kata onge gi information no. Koro ya wachonu university te mbalariany te mane okawi kidhi e mbuigi ibiro yudo kaka inyalo kawo barupi. To kok iyudo kaw namba, nitie mbalariany go namba mondo ikaw barua ichak pango. Onge kaka ibiro pango wuoth mar dhi e university tikia kata gima ondike barua no gimidwarigo. Koro mano kaw. Mar ariyo, kidonjo e university, okay, jonyuol bende koro waikre nikech kata ka wase apply gigi ma koro wayudo scholarship to wayudo gi loan, nyaka ji chiem e university. Koro uchaki kuru mondo tero nyathi e university. Man koro awuoyo koda gi joma chakre certificate, diploma gi jo degree gi yo colleges te, nikech gidhi gidonjo kamoro achiel. And mogik to kidonjo e university, yie ing'e ni to university no, mbalariany no nigi courses mage giri, mondo koro inyalo dhi wuoyo gi department mondo lerni maler mondo iyud thuolo mar loko course mondo koro tiwuoth maber. Kokamano to Nyasaye mondo bet kod. Erokamano ahinya. Mano Peter Osumba kawuok mbalariany ma Zitek nyakoro mogi jogo ochung' ne wechego mag somo kentiere kar kacha. Dakika achiel modong' kar kae ni Jared Ochiel wacho kanyo ni Cleophas, kit somo ma wan go tinde ji tieko secondary to chako penjo kata ni marketable course to gin mage, ma miyo ji dhi e courses moko ma are not in line with the call. Wacho kanyo ni ero nikech odwaro course ma marketable. Wach ma wacho kanyo, the world rewards what you do, not what you know.
mano wach mantiere kar kanyo ka watiyo kamachielo bende jogo mantiere kar kama bende neno wagoundero kamanya ote manosomo ero kamana ahinya japuonja Sara Omolo kachiel koda ka Grasha kod Solman bende wacho ni gine chenro kinyi makawuono kendo ero kamana ahinya kachiel koda ka jogo duto mane oro ote machuok SMS kod mathoth en mor mara ni mari biro kodwa ka ukinyi makawuono daktari oyoyaye ero kamana ahinya Peter Sumba ero kamana ahinya gin janeno mar Ramogi TV poch gi pak mondo dhini kamora mora ma intiere kelo ni chenro makawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango sa en sa 2:35 oriti masane